Oyauru nyithindo machiegni chenro mar rogo mar nyithindo. Kaka ung'eya, nyinga en Josephine Aching kata kuhero unyalo ng'ani Josephine Jos. Kawuono ni wadwa puonjore gimoro manyien miwacho ni gimomiyo Nilotes nowuok e homeland gi. Koro wadwa wacho reasons go kawuono. To wadwa chako machiegni uru. Mokuongo wanya wacho ni e homeland gi mane gidake nitiere neighbors manodak butgi. Koro neighbors gi ne wantiere gi hostile neighbors. Koro neighbors gi ne nyalo attack gi samoro amora. Koro mane gimomiyo ne giwuok e homeland gi margi nikech neighbors manodak butgi ne goyo gi samoro amora, ne gin gi lweny. Koro mane momiyo ne giwuok kanyo. Mano mokuongo. Reason mar ariyo en ni ne gidwaro explore the world. Mano wanya wacho ni spirit of adventure. Koro ne gidwa neno ni e piny modake ni ochal nang'o, kata ng'eny margi ne gidwa neno kaka Africa chalo. Mane momiyo ne giwuok e homeland margi. Mar adek wanya wacho niya, ne gin kaka Nilotes ne gin pastoralist. Koro ne gin gi dhok mang'eny. Koro ne gidwaro search for piny machielo manigi lum mopong' to gi pi bende. Koro ne giwuok kanyo mondo gidhi e land machielo manigi pi gi lum mamiyo animals gi chiemo maber. Machielo anyalo wacho ni ne gidwaro mondo population gi, nikech ne gin gi population pressure, matiende niya population gi ne ng'eny ahinya to land mane gidake ne tin. Koro ne gi separate mondo mi ka gidak to kik bed ni igo step achiel to iseyudo ot machielo. Koro emomiyo ne gi disperse mondo mi gibed gi land maduong' manyamiyo gi keep cattle mang'eny. To mano wanya wacho ni population pressure. Nyithindo, mane gimone yukonu kawuono, gimomiyo Nilotes nowuok e piny margi mane gidake machon. Koro Nilotes gi gin kaka wan Joluo, Masai gi jomoko machielo. Oriti uru!